Kadhi weche mosebedo ka timore duond bura mano mar ODM. En jakom duond bura mar ODM John Mbadi owacho ni duond bura no ok oriembo josiasa mosebedo ka timo limbe kar jot ma jatend piny Kenya. Mbadi wacho ni josiasa go ne ogweta ogin giwegi kaka jokanyo mag ODM. Mabiro bang' do chungo chenro mar gwetho oko jod bura go. Mbadi oramo ni giseikore chwalo ywak mar nyaka doho mamalo mogik mar neno ni girito demokrasia mar duond bura no. Lidio Keyo nigiler. Etwak mare gi nyakalondo mar Spice FM, jakom duond bura mar ODM John Mbadi oyango ni josiasa mag duond bura mar ODM mosebedo ka timo limbe kar jot jatend piny Kenya William Ruto owuok kendgi e duond bura no to gin ok griembo gi ngang'. We are not expelling. In fact, if we were expelling the members, if we were expelling them, we would have taken them to the National Governing Council. But Section 14B, which is distinct, is about deeming a member to have resigned from the party. That is the section we are applying. Mbadi wacho ni chike mag duond bura mar ODM moko yiene jokanyo mag duond bura no bedo gi tudruok moko mag siasa gi duond buche mamoko. Interest is interest. So we have a political party ODM which has its interests. Right. The moment you promote the interest of another political party which is not ODM, and you are a member of ODM, you are deemed to have resigned. Wacho ni jod bura mobalo go bende nogoyo mbulu kasiro paro mar omenda. Taro mar winjruok mane jokanyo mag duond bura mar ODM no bedogo. On the finance bill, we had issues with the members of the National Assembly. All of them, all these members, the 7 of them, voted against the interests of the party. Some did not come, some voted against the interests of the party. Mbadi wacho ni josiasa go sebedo kayango jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny Kenya taro mar chung ma duond bura mar ODM. Mabiro bang' duol matao duond buche mapacho ka chungo chenro mar thichoko josiasa go nyaka chieng' tiek winj burano ka Mbadi tora monegi kore dhi nyaka doho mamalo mogik mar Supreme Court maneno ni girito demokrasia ma duond bura mar ODM. We actually as a party said we are ready to go all the way to the Supreme Court on this matter. Why? Because we feel it is at the heart and core of our democracy. If we allow this to continue, who will correct it? Josiasa mag ODM mosebedo gi tudruok machiegni gi jatend piny Kenya oting'o jod bura mabondo Gideon Ochanda, Elisha Odhiambo Magema, Mak Nyamita Mauriri, Karoli Omondi Masuba South, jod bura Malang'ata Felix Odiwuor kata Jalang'o, Paul Abuor Marongo, John Owino Mawendo kod Seneta ma Kisumu Tom Ojienda. Kata kamano, e kinde mane duond bura nothicho oko josiasa go, Mak Nyamita Mauriri kod Paul Abuor Marongo ne ok othicho oko ka gin to nomigi mana kum moko mayot. Mbadi wacho ni josiasa go ni thuolo mar dhi manyo kombe gi kendo ir oganda luwo gi duond buche mamoko bang' balo gi chike mag ODM. Duond bura manomiyo gidonje od bura. The power that you have does not belong to you. It is a delegated power. Yes. It is exercised on behalf of other people. So before you make a decision, you must ask yourself, are you working in the interest of those people? Lydia Okeyo, Ramogi TV.